ensure that this matter is resolved. Jodak kod jo ohala ma Joska e kaunti ma Machakos obago ng'anyo ka gikwedo jaket mwandu moro ma gikone mayogi lopgi. Kotelne kod jakom jo ohala ma Joska Dominic Makau, jong'anyo noting'o andika mar map ma lobno kendo ka gidhi nyaka e tesend obila ma Joska mondo mi giwuo kod apisa mar okwach kich ma kanyo ma bende giseyo ni chal madok ne joket mwandu ma kamago. Temo mar loso kod apisa mag okwach kich ma kanyo nogoyo lwanda kane OCS mar tesend obila ma Joska Peter Kilu noriembogi kanyisogi ni obila mag okwach kich biro luongogi pone dwaro nitiere mar yango wuon lono. Jopiny go koro kwayo sirikal kaunti ma Machakos kod sirikal mamalo mondo mi odonjre e wachno kendo oduok negi lowo ma giwacho ni gisedake kuom maloyo higni 25. Tulisummon ya kwamba tumeharibu mali ya mwenyewe, na sisi tukasimama kuambia sisi hakuna mali ya mtu tumeguza. County government ndio ilikuja ikabomoa, maana wako na hakika ya kwamba hii mahali ni ma public utility. Sasa leo the county, the proprietor, the Joska wenyewe wale waliuza hii shamba walikuwa wakuje wapatane na raia, wapatane na admin na administration ya Mavoko, wadhibitisha ama waseme ilikuwaje public utility imekuwa transferred to an individual. Na tumekuwa tukilia to the county wakuja watujengee hata mahali ya watoto, mahali watakuwa wanakuja the ECD na wanajua hivyo. Kile kimetuleta hapa, tumeletwa na hii kiwanja yetu ya fabric, na tunaomba gavana wetu aandike barua kwa Joska watuachilie hii kiwanja yetu, iwaachilie kiwanja ya fabric juu sisi tuko na sita, na tunataka hata county ijengewe ofisi hapa. Hawana ofisi, tunataka hivyo wajengewe kwa ofisi hii, tuwe wanafanya kazi. Na mimi ni susu huyu anasimamia Joska, ni mkomiti wa Joska. Tunataka kujengewa hata kama ni dispensary. Wao watoto wako na shida hata ya shule. Shule ziko mbali sana hapa. Hao watoto wako na shida sana. Hospitali ziko mbali. Kwa hivyo tunataka county government watusaidie, watujengee hata kama ni dispensary hapa, hata pahali angalau watoto wanaweza chezea. Na hiyo ndio itasaidia.